Iko ento jatend piny Kenya William Ruto bende koro golo duonde wi wach mar thidhia mayala mayudre kaunti ma Siaya ma wachne osebedo ka kelo wich bar e kinde jopiny. Joket mwandu kod josiasa e kaunti no. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ka thidhia no nyaka sani ok kel yuto malong'o mowinjore kode ka koro nyaka koro ginon kaka inyalo ti kode e yo makare. Penjo en ni biro many jaket mwandu machielo koso. Steve Biko tiere kod ler. Kar thidhia mayala mayudre kaunti ma Siaya osebedo ka ywayo joket mwandu mopogore. Kata kamano, e thuolo mar dweche ariyo sani, ywaruok osebedo kind jaket mwandu machon mar Dominion Farms kod masani mar Lake Agro moramo ni kindene mar wuok kanyo pok oromo. E sach nyasi mar alame kanisa ma ACK Diocese ma Maseno West, jatend piny William Ruto nowacho ni kar thidhia no okel dongruok kaka owinjore kosingo lalruok gi joket mwandu mopogore mabiro nyuolo dongruok. Keti chini na wawekezaji so that we can make sure that we revive and we bring new investment into that region and into that Yala swamp so that we can take it forward into the future. Penjo maduong' en ni Lake Agro matiyo sani biro dhi nyime koso Dominion Farms biro kawo kare koso dibe ni nyalo we oko joket mwandu ariyogo mondo jaket mwandu machielo emokaw kar ting' mar thidhia no. Komachielo, jatend piny bende nolero moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo oseketo e iko omenda masani ne kaunti ma Siaya. Kaka yor keyo sitima ne mier mohewo 14,000, piny owacho oseketo thenge omenda maromo bilion 14 ne kaunti ma Siaya kende. Tumeweka 1.8 billion to connect 14,000 new homesteads to electricity in this Siaya County. Na tunafanya hivyo katika sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Apeini mantiere bo sirikal mamalo bende okodong' chien ka omenda oseketi mar bero chalgi e kinde magedo mar kama meli gowe e dho wath ma Usenge bende osingo ni biro chakore machiegni. Barabara tulikuwa na budget last year ya shilingi milioni 500. This year tumeongeza hiyo pesa mpaka 2.5 billion ya mabarabara hapa Siaya County. And in the coming months we are going to enhance and put another 1.5 billion so that we have a total of 4 billion shillings to build roads in this Siaya County. Jatend piny bende nodok ne chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore kowacho ni omenda maromo bilion 17 oseket ne chenro makamano e kaunti ma Siaya. Tumeweka pesa bilion 17 ya affordable housing. Tunajenga nyumba yetu hapa. Nyumba 882 tayari inaendelea kujengwa, mimi nilikuja kuzianzisha. Tumeweka kandarasi ingine hapa pale kwa civil servants hapa Siaya Town. Another 1,000 housing units tutaanza kujenga hivi karibuni. Bang' yudo keyo mabupno, moko kuom jotelo kaunti ma Siaya nonyiso ikruok margi mar tiyo kanyakla gi piny owacho mamalo mar neno ni chenrogo oketie tim mar bero ngima jopiny. Omiyo wamor gi gik madhi nyime. Jadi moyienwa wuoth kanyakla gi national government mondo piny otire. Mwasebedo ka jowadwa tedo jojirani soya mabiro nwaga, tile mabiro nwaga, sa ochopo mwabe korwa dwa mondo watedi wabende jomoko winjie sochwa. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.